Ogai mar doho Martha Koome okone duol mar IEBC mochuo kom kod Erastus Ethekon mondo owito oko jochung' machwalo jonjore mondo roch kwe kendo monjo ji. Magi ne oyangore kinde sidh ayanga chenro mar duol mar IEBC machiwo lai kaka gibiro wuotho e tayo yiero ma higa mar 2027. Ethekon kata kamano okoni onge yiero mibiro tim ka lwasi otwere kod njore monj ma kinde ka kinde makelo luoro ne oganda. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde sidh ayanga lipot moyiedhi manyiso kaka duol mar IEBC biro tayo chenro mage ne ikruok nyaka gichwe gi tayo yiero mabiro 2027. Lipot ma oywayo jokanye sekta buora e kaka duond buche mag siasa, duol marango tudruok mag duond buche, riwruok mag kanisa to kod jodolo, gawo mar doho to kod riwruok mag pinje ma oko e kind mamoko. Ka Mogai mar doho mamalo mogik Martha Koome oto e kedhone kat IEBC kendo kone duol matayo yiero kod kio pacho ka mocho e kom kod jakombe Erastus Ethekon mondo okaw okang' mar chik kendo thulo oko mar jochung' kuom josiasa matiyo kod rowere chwalo njore kelo tulo kendo rocho kwe. Because you cannot say your hands are tied by who you have the code of conduct to enforce. When somebody breaches the code of conduct, please disqualify them from learning. Omio koni jopuonj oseng'anyo thurka, nases okinde, to kod riwruoke mamoko, to oganda ok osewite ngimagi kamar josiasa manyaka chwerie remo e kinde ka kinde. E kata kamano Ethekon bende olero ni josiasa ema soyo rowere tesende mag luto ombulu kendo kanyo ema men kod tulo chwe muochie. Why is it that it is only when we have protests that have political connotations that we end up with violence? We have seen protests by teachers, we have seen protests by doctors, we have seen protests from other segments, I think even women, even law society. We have protested, but we never saw violence. There's this inclination for politicians to bring in these young people, arm them with their sticks and whatever manners of crude weapons, feed them during that season to protect their vote. I don't know from who. And what we saw, nobody complained to us that we are stealing anybody's vote, but they are protecting their vote from one another. And therefore, when these groups clash, we lose some lives, as we witnessed at Kasipul. Jakom IEBC okoni ka ok okaw okang' mapiyo, to yiero nyalo bare ni mar IEBC ok bi tayo yiero kama tulo kod njore pekie. If the environment within which we hold elections is intoxicated, it's violent, it's unbearable, we cannot have an election. We cannot have an election. So we need to take that to bear that. Lipod IEBC bendo yango ni siasa biro chakore ayanga tarik 29 mar dwe mar adek higa manyien ka jotije sirikal mageto chung'e kombe mag yiero nyaka gwetao tarik 9 mar dwe mar ariyo higa mar 2027 ka listi mag duond buche to nyaka chwal ne IEBC kochopo tarik 6 dwe mar adek higa mar 2027. Mababu zetu mwaka 63 walituachia nchi moja. Ethekon na timu yake hatakuwa ndio ambao watavunja nchi baada ya mwaka 2027. Ote Mogai mar doho mapacho ka Martha Koome chopo mana seche machuok kendo oganda jo Kenya sidho ng'anyo 2024. Koome omno gimomiyo ng'anyo mag dakteche mag jopuonj to kata kamago mag nases ok osebedo kod tho kamago mag josiasa to tho nene. Okoni duol matayo yiero kod kio pacho ka IEBC mondo okir oko jo chung' maseche moko tiyo kod jo maundu e chwalo ng'anyo makelo tho pacho ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.